Kaka yumana ne jo Kenya medo timo maber e tuke mag ng'wech, jatend piny Kenya William Ruto osingo mar siro kambi mar tiegruok mar tim mar Kenya kuom dweche 3 motelo ne tuke mag Olimpik ma higa manyien. Ruto nyowacho mago e State House ma Nairobi e seche manyora dogi joloch mag dhahabu e tuke mag World Cup Championships. Jotelo no bende motelo ne mano norwako yo Kenya duto mano dhi e piem makamano e nyasi ma bende jalupne Rigathi Gachagua nyoyuoro. Very good. Karibuni hapa. Semeni sasa. Congratulations again. Thank you. You guys are the best. Thank you. Nyinyi mko mbele tu sana. Hamna matata? Hatuna matata, we came in peace. Thank you so much. Don't take this for granted. Okay.